Oimore nyakwar Ramogi Ajwang', wantie e dala mar Mutongwe ka. Mano e piny Mombasa kata e kaunti ma Mombasa. Kama wakeloni kaendi chenro mar wan wan wan. Kaka pile makeloni chenro mar wan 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 niendi, en an James Abala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu owar gachieng'. Wantiere kaendi kod eh, wendo ma be ok anyal luongo ni wendo ahinya nikech eh, inyalo paro e jumbe mamoko mokalo kendo kata ndalo mamoko mokalo kendo ne wabedo kode kendo ne watwak kode kaluwore gi weche mag pok mag lemo kadipo kaka ne ipogo wagugni lemo kane jaduong' otho to nipogo gi lemo e yo machalo nade. Mano mbaka mane wagoyo jumbe moko ka ndalo moko mokalo go endo. Adwa ni kawuono koro wang'i kode wach machielo mopogore. To kapok ang'iyo kode wach machielo mopogore, adwa ni okwongo omiu nyinge. Erokamano Kwasi Warga Chieng' Rabala. E, mana kaka isewacho wabedo kodi jumbe machien kande nyaka kawuono wachako warado kendo en duong' mar Nyasaye. Kendo ma be nyiso ni osiep ma ji ogenore. Mano adier. Osiep mikedo go dakuon gi dho guyo jakamolo. Mano adiera. E, Eh, koro jowadwa mana kaka osewachnu an mana Opucho Bat mawuok Unga Chiro Adek e Ndhiwa kaka chieng' chande eh, ne awachonu chande. Erokamano. Eh, Erokamano ahinya. awuok e Chiro Adek ka. Erokamano ahinya. Kamano. Basa, wadwa ni wawuo kawuono e weche mag ke mag wagogni. Mbaka ni endi otudore gi mbaka mane wawacho jumbe moko mokalo go endo. Ke mar wagogni, wagogni ne ke e yore mane? Mano e gima wadwa ni wang'e kawuono. Jaduong', ere kaka wagogni nonego bed ni ke? O, owadgi chieng' kaka ne wagogni ke. Ka wechegi noserumo madwa kiewo gi kama ne watene chieng' cha chande. Mane oseluong ji ma ji obedo kanyakla mosetim gik mane wawacho ni timo kande. Koro gik sa kata odiechieng' ma ji aye. Rabala ing'e ni dhecha en kane osenege mosiemni ni mae mari, mae mari, mae mari, nyiso ni ring'o cha osepogi. Ing'e ni ok ichak inind ka piny ok runi gi ring'o e dalane. Ok inind ka? Ah, ah. Rabala ka iwuok idhi adhiya. Mano e gony mogik ma kosetimni kamano to mano osegonyi ok ichak ibed ka. Ok ichak ibed ka? Ok ichak ibed ka. Koro tiende ni onego ike. Idhi ma kata idwaro kata ok idwar ka kinindo to jadalni be ibiro ketho ng'a oyieni mondo okethre to in koro iting'o giri mar liswa idhigo e odi kama ne iaye. Ehe. Eh. A koro kosegik e okang' machalo kamacha Eh. koro gidwa wuok ka. Ing'e ni chieng' mane ichako nyuom nyi jaduong'ne nyako maduong' to ema nokwong nyuom. Rabala kata ke maduong'ni ema kwongo wuok. Maduong'ni ema kwongo wuok. Ma kata ka bed ni chieng'ne ma gidhiye gi te to maduong' nyaka kuong wuogi. Dhi to gidhi gi te maonge madong' ka. Eh. To gikoni maduong' ema kwongo wuok. Ehe. Mochiedhi mokal ranga jaduong'ni ma kata ka en gi gate kata mana adek. Eh. To mochiedhi motiek gede gi te mowuog oko modhiyo. Ehe. Kosedhi kamano. Eh. Koro eka nyawadgi maluwe. Samoro be ineno cho cho idha piko cho odhi odhi bas. Bas. Eh. Mano wach norumo. Eh. Nyawadgi maluwe ochako nwang'o thuolo. Eh. En bende ochako chako mana wuoth kendo mana wang' rangach kanyo. Eh. Ing'e ni ok owuog e rot. Oh, ne ok giwuog e rot. Ochiko mana rangach tir. Ang'o miyo nyaka wuog mana e rot? Gine e rangach, mok owuog e rot. Titing'o ring'o mar liswa kok iwuo godo kiwuok kode gi e rot ka dalani bidhi donjo kode gi e rot. To chieng' mane igo up wuoru ne igo kata iwuok gi e rot. Kane ibiro ka. Ne igoyo kata iwuok ma e dho rangayi. Rangayi ne midhi donjo go to chieng' cha be idonjo ma gi e dho ranga wuoru kiringo. Notho. E ring'o ni be iluwo go mana kaendi mok iwuok e dho ranga mok iwuok e bath pacho. Eh. Koro gite rangach. Rangach ema koro giwuokie. Maduong' kosedhi. To maluwe chako dhi. Mar ariyo. Mar ariyo. To Rabalo ing'e ni ka jaduong' ni ne nigi mine ariyo. Ma ot matin cha be nigi nyako. To ot machielo be nigi nyako. Tibiro yudo ka ot maduong' ka nitie nyako maduong' ma en ma koro odwa duong' ne jogi te. Kae tichako iyudo ka nyako machielo maluwe e odgi kae kae bende chako duong' sawa sawa. E ot matin cha nyako mantiere maduong' nyako mar ariyo ma ka okuongo ne jalo romo kata bedo nyathine. Ting'e ni chieng' keka to nyako ma nyako maduong' e ot matin cha mbas maduong' e ot makadi machielo maluwo jali machalo nyathine ni ma nyathi. Koro nyako maduong' e ot mar ariyo Eh, kata bed ni oduong'ne ma ot ma maduong' ni gi higa eh. to ma ot maduong' ni koro duong'ne en chogo motegno ne. Nyako maduong' me ot maduong'. Eh, Nitie nyamin gi maluwe e ot maduong' ka. eh, Mokwongo nyuol. Eh. Koro ka ot matin cha, Eh. samoro koro ka jaduong' mede dhako. ehe. Machak ka ok iinde, koro ka nyako cha biro nwang'ore ka samoro nyiri ariyo ma ot maduong' ni to osekata nyuol. Eh. Ing'e ni giduong' ne macha giduong' malich mokalo. Eh, To ka koro waduogo e dala jaduong' ni ka, eh. to nyako mineno maduong' e ot mathin cha, Eh. kata othin Ma hike thin cha. ma hike thin cha, Eh. en mbas maduong' ma kaendi ka maduong' ma ka osewuok to en mochako wuok bang'e. Oh, Eh. nikech ang'o koro duong'ne gi e chogo. To dongo duong' ne gi e chogo dak gibed jawuoyi ne gigero simbe ka ok en mogero simbe e ng'e jale. Eh. Koro nyako maduong' ot maduong', nyako maduong' ot matin. Kamano. Mana kaka gidhi. Mane kaka gidhi. Kendo kichak ibiro ku nyako mar ariyo ot maduong', Nyako mar ariyo ot matin. nyako mar ariyo ot matin. Mae kaka jogi dwa dhi adhiya kama nyaka ang' wach ni rum. Ehe. To rabala nitie gimoro kaendi ma bende kata sani othoro timore. Ka noseluongi ni neko nege ma migogo nigi nobiro te. Eh. Kaeto kamoro iyudo ka nitie migogo moro. Me to samoro yand gi chandore gi chuore ma chuore to bende onge kata ka. Samoro ka onekie to kata kama odwa dhiye bende onge. Ing'e ni kogik sama iluongo ni sakeni, ebe nyaka to wuok kaka sane mar wuok oromo. To owuok mana chieng' onogono. Kendo koro odhi kanye? Eto kosekalo rangach koro ang' one kuma odhiye kata kodhi kawaigi nodhi omany kawaigi odhiye. To giko to ni nyaka owuogi. Dala ka ok onindo. Ok ochak onind ka. Kong'at nindo ka, Eh. to en kiny obi mana kiny ema kiny oduog onindie, ema kiny ochak oduog dakie ka. Ma atemo wacho ni ka ni ber, Eh. ng'ato ka ng'ato omany kama dakie. Eh, ng'ato ka ng'ato omany kama dakie. Eh. Eh, Ng'ato ka ng'ato omany kama ng'ato dakie. ka ng'ato omany kama dakie. Nyalo Nyako konyi. ka nyako omany kama odakie. Nyalo konyi e wach bilani. Eh, Eh. Koro ka jogi osedhi, eh, tinyalo nwang'o kaka sani awinjo ni iluongo ni dot com ma sime tiyoge. Samoro chuor, chuor nyako o moro matin e iye ka oseyudo message ni mami to pod pok uwuok ni podi titimo ang'o? To wiye omako mana mach dichiel kama olemo ni an ng'ani kapod udwe ka an awuok An adhi. asewuok, an asewuok. Tine man cho cho ka apiko osedhi. Mito ka apiko osedhi Eh. Nyako maduong' owe ka, ing'e tuoro jatuoro. eh. Eh. To be isewinjo wach mondo imuonyo gi tuoro? Eh. Omuonyogo. Ok ocham. Tiluwo rangach ma ng'ama ng'ongo pok oluwo tidhi gi liswa idhi donjogo kama. Ehe. Tidhi chame nade mitowe mok odeyi. Ehe. Odeyi maler maonge kiawa. Eh. Odeyi maler maonge kiawa. Omiyo atemo nyisogi koro niya, hori irit sani mondo sani orome kitim gima idwaro mondo time sama idwa time. Ori. Hori. Mondo irit sa ma sani orome mar timo gima idwa tim e sama idwa time. Ehe. Horuok en nigi nengo. Horuok nengone ni malo. Pesa ne ng'eny sa asawa tikawe mana nono. Koro in kirito ni in gi pesa ibi teri go Pandya. To dong' ji osedhi Pandya ma giduogo ka goke gi oungore ma gidonjo mi sanduk. Eh, mano adier. To koro ka dine ihori mita tidhi kenge ma ere koro donge de konyori. Ne di konyori. Koro nyako maduong' biro kwongo dhi kaka wasewacho cha. Machielo maluwe biro dhi kaka wasewacho cha. Machielo maluwe biro dhi kaka gisewacho cha. To ka gin udi adek, Ka gin udi adek, nyako maduong' e od mikayi. Nyako maduong' e od nyachira. Nyako maduong' e od rero. Mago mbese. Gidhi kamano. Mago mbese. Ma ka nyako maduong' osewuok, tiwinjo ma kikone nyarot matin nyako maduong' e odno. Mar ariyo, ot mar ariyo. Akeyo ikri. Akome chodhi. To ka komo munyore e dhorangach kama. Malal ma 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 ng'i nanga ne lal. Ma ng'i nanga ne lal e dhorangach ka. Akeyo omako mana osike. Ringe chi ing'e ni en go. Obane i gigene gi. Oluwo go yo. To ka ae kama. To nyarot machielo mar adek cha. Karero. Ikri. Eh. Eto miwinjo ikore no. Samoro tinde ka en gi higa 28. To dayo moro ni kaendi maluwo bang' nyako Ma jeni maduong' ma ot 60 gi kacha. wiye. Eh. Eto to bedo bedo piny oling' aling'a joma dongo pod ka en oling' aling'a. Rit sane. Kich choke tin. Choke koro tin choke madongo dhi. Eh. Ei. Bas gidhi kamano. Gidhi. Ka gisedhi. Ring'o ni kisedhigo. Rabala chuori yudo maodi kuro. Emidonje. Kor ka gitedo ring'o ni. Kisetedo ring'o ni. Koro eka uchame. Ti awach ni wach moro. Ing'e ring'o ni kata ka in gi nyiekeni e dala kacha. En ok idhi poge ne nyiekeni. Ok ipoge ne nyiekeni. Ah ah. Uchame mana gi chuori gi nyithindi kende. En uchame ma kama ng'ama chame to koma odi odu ka. Ok owuog ni dok tede e ot moro. Ehe. En ng'ama chame go ma odi odi kaendi ma kata ka in gi jogeni mamoko kata ma ogeni kama. Odi ka donje to yudo kukete piny kae michame. Mok ni to to tok be inyalo toku ni nyieka. Eh. Ah na akelo ni ambe bile lweta gi ring'o moro ne waga ago dalawa ka. Ere. Mano onge. Ere. Mano ire. Ere. Ochamo mana kodu maruni. Ochamo mana ka. To kwasi achako anyisi wach achielo. Ah, ang' nang'ade mana machuok kamano nyakwar Mojwang' mana kaka iwinjo ni mbaka ni chwe mana kaka iwinjo no endo nyakwar Mojwang' mbaka ni chwe o wadwaro mar mondo mi wabedie e yueyo mana matin wamodhe pi mana nyiri manok kata dakika achiel moro kende aduogo mana kanyo endo jaduong' aduogo mana kanyo bang' e tielo mar ariyo mana kama iwinjo nikech awinjo ka wachno chwe chwe mokalo mana e nyata mwa modho pi bas wamodho pi mana dakika dakika achiel kata nyiri manok kato waduogo mana kama iwinjo waweye godo no endo. Nyakwar Ramogi, Kenya e ratil. Raila has a space to say what he, gima Jakom dwa wacho. The opposition nodhi nyaka e Supreme Court e we awatieki. Oliet nyakwar Ramogi. Dich be afota Jumapil ka Jumapil, An achungo mamak ratil kadhi lwar piny. Ka adwa ni wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago ratil piny. Wan wasegore ne opposition, wan wadagore ne opposition 50 years. Mae ok ipar ka kele wich bar moro. UDA onge kama osedonje. Adwa ni penje Bati. Koso donje kona mane? Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. DCI wa taifa la Kenya, Director of Criminal Investigations, tayari amefungua faili ya uchunguzi. Migawo mar arita oyango ne okwach kich nono kweth ji mane oumo wengegi kendo tiyo gi teko mathoth e rakruok gi jopiny Olkalau e odiechieng yiero. More than 2 million votes kutoka kona hiyo ya mlima itakuwa yote kwa ndepe ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Jatend migawo mar jotije sirikal oramo ni Mount Kenya East nigo ombulu milion 2 ma duto gidhi keto ne William Ruto ma kata gwenge mamoko kwede. Kwaye pesa pikipiki ne wadhi wang'iewo tent. Kane waseng'iewo tent, wachak wa pikipiki generate pesa, wachak wadok wang'iewo wachak wago harambee mar ariyo, wang'iewo kombe. Koro sani ne waneno ni kik wachak wang'iew kombe ka wami ng'ato ka ng'ato diel. Riwruok moro mar jo bodaboda e gwenge ma Ndhiwa koro wuok oko mar jiwo dongruokgi ka okalo e pith diek. Nyakwar Mojong nang'isi ni ne wadhi mana modho pi kuom dakika achiel kata nyiri mana manok, wasemodho pi kendo waduogo. Tielo mar ariyo wachako go mana sani kama ne ocha ne waweye kata kama ne waweye cha. Kama ne waweye mana nyiri manok mokalo go endo ema waduogo mana e kanyo. Jaduong' nitie wach moro mi idwa ng'isa ni sani nitie wach mane idwa ilerona seche ma kata koro ne wadwa dhi e yweyo. Kwasi. Wach moro adwa lero ni seche ka. Adwa wacho ni ne ei wach ring'o cha. Ka dipo ni sama oluong ji cha, ne nitie nyako moro ma ne nigi dich mok nyal geng' kabisa. Ma kata kuom ranyisi samoro kaka sani ji ni ka tijegi. Ng'ato tiyo kata oko mar Kenya, kata otiyo Mombasa wa ka gini timore kucho to nafas kaka ginya timo tamogi. Onge wach moro ni koro gik sama ikawe ring'o chande, kaeto iwacho ni maendi nake owinjo kaw kawuru mondo ukowne. Ok kowne ng'ato. En ring'o ok kow. En ok kowe. En kionge, mari ionge. Tionge onge kabisa. To koro gima duong' ni ionge to ng'eyo ti ing'e ni gino dhi timore. E mano to kendo ber ber onge gima timi. Onge gima timi. Kendo wach machielo madwa To ka ionge nikech ing'eyo be ok ing'eyo ni gino dhi timore. Mano. Ka ne ok ing'eyo ni gino dhi timore. Maendi gima biro timi ionge to nikech jogi ne ok owacho ni to joma kosa gin jodalau gi. Gin jodalau nikech gin ma gidwa tiyo ne migogi. Koro chalo ka gima gikwedi giwiti oko. Giwiti oko. Chalo ka gima giwiti oko. Kari giwe oko. Nikech in nitie chik wuoru moro ma gineno ka ok iromo tieko. To ma to wuoru monyuoli. Koro gino be chando wiyi kata kiudho to ang'o miyo jogi ne weya oko? Ma chenda chutho to ka ne. Ing'e ni gima kamano. In mano be kaka kwer ni rumo go chutho ok ichak itim kata kothi ok chak tim kata ka chieng' moro ni wuoru otho ka in ok luong chuori ni binekne ka. Nikech achiel ni chikori ikalo. Kaka ni ikale cha mane kaka wach ni iweyo. Ma chieng' mane tem timo moro. Imuonyo gi tuoro. Mane imuonyo gi tuoro. Ok ichak itim. Mokali no en okali kendo iweye kabisa ma ka nyathini yango ni wuok. Tikone ni an e kotha ka gima kama ok watim. Gima kama ok watim. Itimo atima magi to kogik ni kidhi tim ma kik idhi. Kik idhi. Bende kik inyon. Wach machielo Kwasi. Inyalo yudo ka ne samoro ochuor nyako moro. Omoko ma ok odhi. Chiege ni dala eto en kuma enie. Otemo ma nafas otame ok odagi. Nafas ema otame modhi godo. Kaeto kone ni ooyo dhi adhiya. Gi duond jaode cha. Odhi go kendo gimoro amora dhi timore maber. Bora ni pok ma kacha to dhi opogne maber. To koro koduogo to obiro kawo ring'o moro. To obiro loso. Kaeto oloso kaka aliya. To liyo moket matuo maber. Ing'e ni aliya nyalo bedo motuo tama kata ko ibole mana guok to ok chame. Otek. En gima kata koro lwar ma piny. In ema chieng' midwe ikawe kanyo kata mbura koro ok nyal chame. Ochalo bao. We mano tie yien. Bas koro odhi oloso moro madundo okano nikech ne un kode e yierruok mar gima ne timore ni. Koro odhi oloso moro madundo bedo aliya okano chieng' moro kata kobiro iri kata kidhi dala to otedo ni tichamo. Wach no oriere ka yudiel. Oriere. Tir. Luwo dholuo e yo moriere tir. Maonge wach moro amora machako dhogore. Kamoro dhogore, many gima dhogore no nitie. To ma to chiko kwerne maber. To ok macha. Ok macha. Ma to ler. Ma to ler. Koro mae emomiyo idwaro ni ng'ato ka ng'ato mondo ong'e to kiseng'eyo to luwe kaka en. Kiseluwe kaka en, wach orumo. Wach orumo. Wach orumo. Wach orumo. Wach orumo gi kanyo. Wach orumo. Koro mae kaka pok ne pogore. Maendi e kaka pok mar migogo. To gi ke kaka ke ne bedo. Kaka ke ne bedo odiechieng chande. Ke ing'e ni wan go tieng' diriyo. Maendi ke mar mane obi neki ne oche. Ke moro wawe chien kacha chande ma chieng' moro wanyalo wacho wachne bang'e. Mane jaduong' otho. Kaeto adhi e liend wuonwa, adhi e liend wuonwa. Ing'e ni en en keyore. Dong' iwinjo kaka ok watuom e liedo. Eh? Ka ok watuom e liedo. Ka ok liede liedi liedo ng'ewa kamwae cha. Ok aneno ni wagoye mana ler. Eh? Ok aneno ni wagoye mana ler o ke mane o jaduong' otho. Ma jaduong' otho. Ma koro iliedeni. Wanyalo tuome ka sa oyienwa. Ka sa oyienwa wanyalo tuome. Aneno watuome. Ka jaduong' nosetho. Ma ji nosedhi. Kaeto iiko. Koseiki, jaduong' mang'ongo mathiring'inyi machalo kodi kama ka irwako gutine. Yawuote oduogo nindo malo ka. Od jaduong'. E dhood jaduong' kae. E dhood jaduong', ehe. E dhood jaduong' gi oko ka. Ehe. Mond yawuote nindo ka. Ji dwa bedo ka. Ka ae kama, ipango buru. Ing'e ni sama koro kodh gine ma kuma ma pok Ginindo ndalo adi? Chon ing'e ni ne onge mochari. Chon ne onge. Chon ne onge mochari. Ginindo ndalo adi e dhoot ka mondo opang buru? Buru ipango e ndalo ang'wen kaka jaduong' nonindo e ot ang'wen. Nikech ji odich. Kaeto buru wan gi buru matin to kod buru maduong'. Koro buru matin ni en itime piyo mondo oyaw ne ji thuolo, ji oyud thuolo odhi kuond madhiye. En modich. Koro buru machielo niya, odwa dhi gol wi jaduong' wuon ng'ane oko nikech samoro ne ojatuk kima. En inyalo pange kata dwe achiel ka ji ikore. Koro ji biro dhi adhiya kata kane itiyo ka pango to idhi adhiya chieng' ni duogi. En ji biro a e kuonde maboyo maboyo ma to kote inyalo neg kata dhok auchiel. En koro ibiro neg kata dhok auchiel. Ma ok ni buru ariyo gi inyalo tim niya, ni ma otim odiochieng' ma kawuono to kiny itimo machielo. Ok tim kamano. Ibiro tim buru ma ji ke godo. Ka buru osedhi, ji ikore, sama kiny ji dwa, sama ji dwa keni, ang' gotieno ji wuok dhi luok. Rabalo isewinjo wachno kata iseneno kanyo? Wach dhi luok to asewinjo. Uwuok udhi luok. Aora. Aora. To aora ing'e ni wan gi aora to gi soko. Gini kaber, to aora mana mamol. Ma ok iluokri e nam, wan waa e dho nam. E nam ber. Nam ber. E nam ber. Aora mamol to koda nam. Ok soko. Kudhi mudul. Soko pi gudore. Soko ka en pi mokuny machwer piny. Kudhi ka jocholo odhi oluokore pi machwer mawuok piny. Udine. Otuo. Pigno ok chak wuogi. Ni tang'o moketho pigni ni to joka ng'ane ne ok odhi oluokore. Chira ogo pi. Omera nyaka chira luoro, nyaka pi oluoro chira. Soko odinore. Yamaro jakoro miyogo iwinjo ni kare chira nyalo go nyaka pi. Ni ma pi olal ma soko ni endi ok chak tuome pi kendo. Chira gima lich manade. To kwase sama uwuok ne udhi luok. Udhi maling' ling' ma kama uchieworu ochieworu ma kendo ling' ling'. Kata mbaka ok ugo e wang'a yo. Kugo mbaka wang' yo, ji ok oyiere. Ng'ato nyalo luro bang'u kaeto kwanyo kidi to bau godo. Kobau gi kidi, ng'ano ranou. To koro ang'a chande ma bau ma gi kidi ni? Ato juoko ng'e ng'a. Kech wan wadhi mana luokore. To embe wanindo ma dalane kacha. Matang' ourwa ma gi kidi ni. Jajuok dewo ng'a ok samoro be uloye samoro udo puothe uchiek te to mare ok chiegi. Owe manu mutamo puothe chiek. Puothe chiek. Juok idhi aidha. Ma wach ni nok landi. Gini e gima ok landi e kar mathin un ema ung'eyo ni kiny to koro udhi luok. To joma dhi luokore gin jomage? Gin jogweng'ni koso mana ei dalani wuon wuon ma ji dhi luoke? Dalani. Kwase joma dhi luok. Yawuot jaduong' ni gi mondgi. Kende. Kende. Yawuot jaduong' ni gi monde. Kende ema dhi. Ok jogweng'ni. Gidhi aora. Gidhi aora. Ma kaka orwa kocha. To an ka wanie dalawa maduong' ma koni dalawa maduong' man Wayaga. To wadhi luok Riana. Oche gi luokore kamoro achiel. Yawuot dalani. Yawuot dalani luokore kamoro achiel. Kanyo achiel. To mondgi luokore kamoro achiel be. Wath ng'ongo koro gin gi malo kacha kata gin gi mwalo ka grubni ni ka grubni ni ka. Mine ni koni. Chuo ni kocha. Chuo ni kocha. Kaeto ji ochako wicho ahaya. Eh. E udhi ma koko minyalo goyo. Eh. Aonda ma deko tek ema kod ite. To be ifuole mifuole me ei buombi. Uling' mathi mbaka no be ok ugo. Mbaka ne ema ok ugo. Ng'ato nyalo winjo mite babang'u kidi. Aya, uduogo e dala bang' luok. Utimo nang'o? Kuseduogo e dala bang' luok. Ing'eni ing'eni luok cha ne udhi kogwen. Ma kine uchiedh mudhu gi ka muluokoru muchak uduogu gi ka. Piny ler. Ng'ato ka ng'ato dhi me adhiyane. Uting'o ma gik moko koro. Ke samoro nyo ndalo koth. Ibiro ka gotandani. Otandani go igo kidhi gadhiya. Dalani. E wuoyi maduong' okawo ma mare. Mano be Kosedhi. ke machielo. Eh. Eh. Wuoyi Samoro maluwe. be to par. Thothne aneno ka pare mana gininde ka. Bas parie michoko tigo e goki. Idhi adhiya. To ok mano e giri mar nindo. Kata idhi ma gi jwala, jwandi ne medi e buombi tiluwo mayo. Chiemo dalani. Ichiewo ma dalani. Aya. Itero jwala dalani. Eh. Kata opar itero dalani. Eh. Bi iduogo ka wuonu ka kendo. Ka. Eh. Amra chieng' no to ka ito rito ma podho chieng'. Mondo ang' ike e odi. Mondo ang' ike me odi. Chieng' no onge kama idhiye. Ah. Tapenji Kwasi. Tichak iwuok idhi kamoro. To kamoro bende ing'e ni wan gi gimono nging'. Samoro be nyo pod otuo ito wadu moro bende ujamadho go nging' be ne neno ni ah wuon ng'ane jang'iepo na tindo to ne en matek. Bi amiye. Eh. Ah to kotucho miyi mito nyoro tiendeni madoko tami. Inindo oko. Inindo oko. Kwero maduong' ma kwero kwero kwero. Iketho pacho gi keth maonge kaka ibiro loso machom yo. Ma chieng'no gimoro amora matimo itimo e dalani ka. In bed me e dalani ka. Kokelo ni onging'. Omiyi mana kati ibe onging'e go mag rieko ma ok kal kor gilas. Kech ing'e gejni. Ing'e ondamni mibile. Eh, milidhe. Eh, milidhe. Aya. Koro inindo dalani piny oru. Inindo dalani piny oru. Arabala in thuolo ma kata koro ihero. Ka puothi nyo nigi buya, nyo dhi gi buya to kaw makwero. To kane puothi nitie Nairobi to be idhi adhiya Nairobi. Ii, koro Ka en luwe Mombasa Mtongwe ka. Ibiro ma Mombasa Mtongwe. Choma Mombasa Mitongwe. Eh. Eh. Iluwo ma wang'a yo. Iluwo mana wang'a yo. Eh. Eh. Mae momiyo kaber. Eh. To kocha chande dwa ni bede gabila moro ma nyadundo. Eh. E ibedo gabila moro ma nyadundo ma wach bila ni kosetimore to ang' idonji e bichi ka. Eh. E chieng' ni ing'e ni ok ilaw nindo od ng'ato ma kata en owadu mana moheri mogik. Eh. Ah to ok idhi nindo ode. Inindo mana e odi. Inindo ma e odi. Aya. Ma noseliel wuoyi wuoyi maduong' ka. Noseliele. Ah ji oseliele momiyo ji oseke. Onge ng'ama ke iduogo liel ka. Lerna gimoro kuom liedo ni. Liedo ni liedo bang' ndalo adi? Liedo bang' tero buru. Eh. Mano bang' ndalo ang'wen. Bang' ndalo ang'wen. Ki jaduong' nonindo e ot ndalo ang'wen. Eh, jaduong' nonindo e ot bang' ndalo ang'wen. Eh, koro ilielo wuoyi maduong' mokwongo. Ilielo wuoyi maduong' mokwongo. Eh, kaeto. Kaeto ilielo wuoyi mar ariyo. Ehe. Kaeto ilielo wuoyi mar adek. Eh, kamano kama ka giluwore. Ilielo gi aliela kaka giluwore no. Eh, e kaka ang' gidhi luok. E kaka luok to ji luok to ang' ji wuok dichiel. O yani ka liedo ni mokwongo koka uwuo dhi luok. Koro ka ji biro. Koro luok to kuae Eh. to koro udar adara. Koro uchiedho chiel kusebiro mudonjo ka. An piny oyawre ng'ato ka ng'ato koro kawo magire. Eh, eh. Ji dok memiege. Ei. Pasekwano ma joka pani winjo ke mar ariyo. Ke mar ariyo ne en mar yawuoyi. Kane wuonu otho, nukeyo machalo nade? Iwinjo ni ne uke bang' ka jaduong' oseiki motieko ndalo ang'wen, to iwinjo ni ne ilielo ji koro e dala ka. Ma liedo kaka ne chakore, chakore gi wuoyi maduong', wuoyi mar ariyo kamano kamano kaluwe nyaka wuoyi mogik. Kato bas ka ma osetimore, to nudhi mana e nam, aora, kata nam kata aora, udhi luoko, udwaro pi maringo, pi mamol, to udhi uluokoru kuno. Kusetieko, udhi kuno gi mondu, mondu luokore e bath aora kocha, owete uluokoru e bath aora koni, kata bath nam kocha, to yawuoyi be luokore e bath nam koni. To kusetieko ni i, tiduogo aduoga dala nikech ne idhi kako gwen. Ka piny rumo chieng' romo ni tuch kamaendi, to useduogo dalau ka. Koro kuseduogo dalau ka, nikech ne en gima siri, ne ok wach, uduogo dalau ka, to ng'ato ka ng'ato kawo mana piende, koro uke mana kamano, ng'ato ka ng'ato dhi e dalane. Wach ne mit kendo wach ne chwe. Wanyalo wacho ni gimoro ka gimoro kata ne bed ni bor machalo nade nyaka bed kod giko mare. Thothne adek adongo arom gi nera mane kelonu chenro mar wan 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 kaka pile. An James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu war gachieng'. Watude juma manyien wabucha kwa bedo gi chenro machal kod mae.